Ker machon mar piny Afrika ma milambo Migosi Nelson Mandela nowacho ni puonjo nyathi achiel en puonjo oganda mangima. Mane momiyo weche gi mag somo gin gik moko nyal dok e chien moko agoye mbaka molo chutho gi sani ma ok ong'ere ni nyithindo biro dok e skul e higa mane e dwe mane kata obedo ni wacho ni dwe mar achiel higa manyien e odiechieng' ni romas nyithindo nyalo biro dok e skul bawa. Penjo maduong' ahinya, bende nyithiwa gintiere kod arita kwe makare ka gin dala, yore gi mag somo chope giko mare koso pod inyalo som ka idhi godo mbele. Ma biro mane sama piny owacho ma Kenya kaeri kokalo duol mandiko japuonj e tije koro wacho ni nyithindo biro somo e kor gwengewa gima iluongo ni community learning based, mano yonero mar somo kanti nitiere kor gweng' kacha chande. Nyalore koso nyare kaachiel koda gi penjo moko mathoth. Nikech en chieng' tich adek, ing'eyo ni odiechieng' niro mar jolony Madam Winnie Mboya ok en tielo mare mokwongo chenro machalo koda mae, nikech owache kaka ong'e kaka onego bed ni wache kaachiel to koda gi lony mathoth. Machiegni nyinga en Haron Otieno. Kik time mar mulo remote no ero to nikech kore ka chenro chakore. Japuonj idhi nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny. Antiere. Ok apana se host higani. Koro akiana wachak ni happy new year. Isebedo nade? Happy new year. Hiyo osebedo maber. Kata obedo ni COVID-19 ni kodwa. Yes. To wago erokamano nikech Nyasaye pod okwang'owa. Kamano. Erokamano ahinya. Achi ni kinde ni eri kaka japuonj, wachak gi iwinjo nade kaka japuonj. Nitiere joma osebedo kawacho ni jopuonj chamo msara to ok giti gina dala. Iwinjo nade kaka japuonj? Erokamano Haron. Mokwongo wago erokamano ne chenro ni. Yes. Yiena mondo awachi ni chutho ok en hero mar jopuonj mondo mi obed dala ka mshahara gi to biro. COVID-19 ne en gima wendo mane obiro e dierwa. Yes. To ok e Kenya kae kende. En gima ochapo piny ngima. Wang'eyo ni osekelo tho mopogore opogore. Wang'eyo bende ni ohelni kuonde mang'eny osechung'. Economy mar pinje mopogore opogore osechapni to kendo poko stabilize nyaka sani. Omiyo ok en gima ohinyo jopuonj kende, to ohinyo sectors bende mopogore opogore. Nikech chutho bende ber mana ka ng'ato yudo mshahara ni tich ma en owuon otiyo. To gi e thuolo ni COVID-19 koro otweyo lwetwa, emomiyo wan kaka wan. Otwe lwetu, okay. Obiro koso kobi? Intie ng'ama ok ong'eyo. Msara obiro koso kobi? Msara biro. Full moko ng'ade kata matin? Msara biro. Full moko ng'ade kata matin. Okay. Chutho bende ajawacho ga ni jopuonje are pensionable. Ok gin community workers. Koro aparo ni maendi bende is an advantage to jok ma ondike e sector mar puonj ni compared to sectors mamoko bende. Kamano. Kiwacho ni pensionable mopogore gi mamoko. Lero matin. Miso ni gin nyaka gicham gin permanent and pensionable, and at the same time CBA yes. Mano kete chik wacho ni nyaka bed ni koro ichulogi. Kapo ni ok en strike, ena gima normal ma okela calamity mobiro kaka nobiro. Yes. Then they are entitled to their pay. Kaching mora bedo maduong' abro gomo na bena bedi japuonj. Mwalimu, nyithindo sani eri nitiere dala. To iwinjo ka jonyuol bende seche moko ywa giwacho ni nyithindo gi kiolowa, nyithindo gi ka wajony godo. To nitiere joma bende oseneno ga ka nyithindo nitiere e skul to ng'ene arita kwe mar nyathi e skul. Wanyalo wacho gi kizungu ni almost guaranteed. Bende nyithindwa ne kare dala gi dho mbogo, are they safe kudogo nkun ma nitiere? Erokamano Haron. Kana ng'iyo tawacho ni safety mar nyithindo, wanyalo wuoye nyithindo kidieny ariyo. Nitie nyithindo mapod matindo manie arita mar dala ka. Matiende ni pod jonyuol gi nyalo supervise gi. Matindo ahinya makore kadongo. Wanyalo ng'iyo safety mar gi bende. Nyiso ni ei dala ka nyaka koro wapuonj gi environment magintiere. Ong'e ni ka chopo kama kama to gima kama nyalo hinya. Kamulo mach to mach nyalo wang'a. Kamulo weyni mag stima ma samoro kotud maber to magi bende nyalo timanade, nyalo hinya. Kotugo kata gi jwala moro morwake wiye nyalo suffocate. Ka nitiere bugni moko ma samoro ok oum maber, ginyalo drown e pigegi. Koro arita kwe chakore gi e dala ka. To ok wang'i nyithindo madongo kende, to wang'iyo bende nyithindo matindo. Nyiso ni janyuol kata jarit mar nyathi nyaka mi nyathi kata nis nyathi environment ma odake ni chalo nade.
kosiemone gik ma safe gi gik ma ok safe bende. Anyalo wacho ni nyithindo madito ma wanyalo luongo ni teenagers koro manie higni machakre, in fact awachacha ni chakre higa mar 6 ka wadhi nyaka higa mar 18 kata 19 nikech mane kama teenage chakore. Itinye chakre higni 6 kadhi mbele. Higni 13, Yes. 13, Yes. 14 Okay. kamano. Okay. But koro kang'iyo kata mana jo higni 6 ka wang'iyo safety mare tanyalo wacho ni ok gin safe 70%. Ma is not scientifically proven, but an kang'iyo kaka an gi kaka kit piny obedo sani tanyalo wacho ni nyithindo gi are not safe. They're just safe 30%. Nyithindo ma jogin adi? Machakre higni 6 Okay. nyaka 18 kata 19. Matiende ni manie klas 1 Yes. nyaka madhi join university sani, mano otimo penj mar form 4 kata mano se join first year kata dhi mbele gi sombgi e colleges. Anyalo wacho ni ok gin safe 70%. Yes. To nikech security margi sani is compromised. Sama gin e school, anyalo chako gi kanyo. Nitiere guidelines ma omigi, there are set guidelines. Maging'eyo ni sama kama onego bed ni ane class. Sama kama onego bed ni wane games. Sama kama onego bed ni wane meals. Tiende ni e school kucho, their safety is guaranteed kaluwore gi kaka kit somo bedo gi timetable manitiere. Yes. To kiduogo dala ka, onge a set guideline mimiyo nyathi. Emomiyo waneno ka ginyalo wuotha. Ting'e ni nyathi ma is not directed gi dala, is not directed somewhere. That child ends up anywhere. To samo end up anywhere, ema koro o get into risks manitiere. Omiyo safety mar nyithindo is more guaranteed ka gin e school than ka gin dala. Mano manyiso ni seche moko ng'ato biro wacho ni ka gintiere e school to gin masawa mopore gi moro amora. Mano manyiso ni the burden mar japuonj en gima pek moloyo the burden mar janyuol, koso janyuol emo shift responsibility mare e school momiyo nyathi biro bedo makare ka entiere e school nikech chike kata gima okel machalo ga timetable matimore. Ok ing'e ni sama wan e school environment. Yes. Okay, ok wanyal wacho ni gi kar kanyo ni janyuol ok chiwo responsibility ne. Yes. To nikech sama gin e school, to it is the sole responsibility of the teacher. Yes. To take care of all these children ma wan godo. Seche go eko their responsibility is transferred to you. Yes. To sama koro gin dala, to the responsibility koro duogo ir janyuol. Omiyo mano endo nitiere. To we anyisi ni nyithindwa gi bende, king'iyo their safety, nitiere gik ma sani miyo gibedo unsafe. Anyalo wacho ni one of them is exposure ahinya to gadgets, technology ma wan godo sani. Nikech gi access simbe, nyithindo gi access televisions ma wan godo e udi, Yes. laptops bende gin godo. Koro sama gi access gadgets gi technology ma gin godo, then they are even at a risk of bedo unsafe moloyo. To nikech gadgets gi ok gibi godo school. Yes. Chik wacho ni kik gibigo. Maka gibiro go tiyudo ka gibedo Lakini confiscated. uyiene giga gin godo ma gin godo e skunde. Ok inyal dictate nikech Yes. janyuol onyiewe gi e dala. Koro nyalo sneak from dala kobiro godo e school. Tema kobiro godo e school chiko koyie. But still nitiere moko makalo tong' no mabigo. Koro sama gibiro godo no, they are confiscated. Ikawo gi tikano gi. Nyaka chopo luong janyuolne ma janyuolne nyisi. Yes. Samoro bende janyuol ok ong'eyo ni noting'o gadget no obiro go. And that is why I'm saying ni sama gin e school kucho, there are rules. Yes. They are directed easily. Moloyo kaka koro sani gin dala. You Yes. may never know gik magi bedo exposed to. Nikech gadgets gi gin go. Emiyudo ni samoro gi access internet. To giyudo friend requests kata moa kuom jomamoko. Yes. To gi accept those friend requests. Koro sama gi accept friend requests machal kamagi, gibedo lured into donjo e gigo eko ma ok gitimang'o ma ok owinjore mondo japuonj ng'ato biro penjo ni to safety kata mana bet makare rito kwe mar nyathi en gima inyalo pog nyadi kidienje opogore koso en gimoro achiel mwang'e mana ni nyathi nitiere e school, nyathi omako osiepe, nitiere binyalo kenge physical, emotional gi opogore opogore. Inyalo pog gi. Yes. Safety mar nyathi
nyalo bedo ni en safe ni janyuol o provide ne environment maber e ot. En gi kama ber moninde, odak maber, ochiemo maber. Mano bende same to school. Sama gintiere rangach olor maber, security officers nitie, register bende nitie inono ni to entiere koso onge. To sama onge no bende nyiso ni japuonj nyalo bedo answerable. Kane samoro inone ni entie to karo timre nade oonge. Omiyo safety mar nyathi inyalo pogi bende e kidienje mopogore. Nitiere ng'ama biro wacho ni kaka jopuonje, un jok mamiyo ng'ato rech, joma puonjo ng'ato yo modhi luwo godo rech mondo mak rech nyaka chieng'. To mopogre ng'ato miyo ng'ato rech dichiel mondo miyo cham chutho. Do you think ni as a teacher, and my is to you as Winnie, you have failed e miyo nyithindo yo maginya ritre godo makata ko onge school to ng'e ni japuonj mana Madam Winnie no kwera ni magi katim. Is it a failure on you as a teacher koso? Okapar ka en a failure on me as a teacher, as an individual. And I wanna believe ni I'm not a failure. And gimanyalo wacho ni an godo are challenges. No, there are challenges. Makata kapo ni nitiere challenges go, to I would go out to manyo ways manyalo donjo godo mondo challenge no atimango akal. But I will not accept ni ase fail kaka nyathi ni kick itima to dio timo. Have you failed or not failed? Hold that thought. Nyeri machokende live e chendo mari mar kuku mar wach kochopo chieng' tich adek ting'eyo ni wamanyo jolony waketo gi kom ni eri seche moko liet seche moko bende nitiere kare lure gi kaka ng'atno ero manitiere kom winjo kako chalo. Penjo maduong' chutho en ne nyithiwa ka gintiere dala gi saniri gintiere e bwo arita kwe makare bende gik ma jopuonj puonjo gigande gin gik mamoko e chunygi manyalo konyogi kata ka gionge to ka ok gin safe ang'o ma nyaka watim janyuol nyaka tim ang'o japuonj nyaka tim ang'o to nyathi nyaka tim ang'o. Onge ng'ama ne wanyalo kelo maber manyalo wache mopogore kod japuonj mapuonjogi ng'atnero mani kod lony mar ariyo weche gi mag nyithindo kaachiel gi somo margi. Madam Winnie Mboya live e kuku mar wach. Bang' nyiri machok waduogo tero mari machendo ni nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mar ariyo mar chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Ng'eyo ni ken kawuono ni to wakelo ni jolony mogoro mbaka ginero magitimo kaka gisetime kaachiel kaka gigeto mar biro time nyime. Winnie Mboya live e kuku mar wach. Japuonj aweyo sama na penji ni ipuonjo nyathi ni kiki to nyathi okalo motimo. Is it a failure on japuonj kaka ni puonje koso nyathi? Yena monda wach ni e chwech mar dhano nitiere gima Nyasaye nomiyo kila ng'ato ni conscience, obuongo mar paro. Gima kidhi timo gima rach to kweri ni kanyo rach kik idhiye. Kidhi timo gima ber bende ojiwi ni mano ber kik itim. Dhi godo mbele. Maendi en paro mano mi ng'ato ka ng'ato mangima. And so kisepuonjo nyathi ni gima kama kik itim, moseneno the consequences mar joma notime ma gimoro marach otimore negi, nyiso ni mano bende onego bed puonj ne nyathi. To nyathi madhi ahead to timo contrary to gimise wone mondo kik otim, mano is nyathi ma waluongo ni is defiant. En nyathi ma ok winj wach. Omiyo ok wabi wacho ni japuonj ofail, to nyathino emo fail japuonj. Kamano. But iparo ni nitiere kuond moko ma japuonj ma miyo nyathi ok bed makare? Onge japuonj manyalo miyo nyathi ok bed makare. Anyalo wacho ni environment moae kata kit osiepe ma en godo. Madam Winnie, bottom line, waseneno jopuonje ma en owuon gima wacho ni ok otim. Aino ne ok inyal loso lo jopuonje te. But iparo ni onge jopuonj manyalo bedo ni orem timo monego tim. Nitie morem mamiyo nyathi kan dala sani eri to ok oket maino gik mane oket maino. Nitie nyathi morem, but remember ni penja at my personal level kaka japuonj. I cannot fail a child ma anawuon atimango apuonjo. Emomiyo asewacho ni challenges nitie, but I will always try my level best to manyo solutions mag challenges ni manitiere to overcome gik ma obadho mabiro e nyima kaka japuonj. Part mar janyuol gi sani ere ma nyithino ni dala. Bende nitiere gimoro ma seche moko janyuol nyalo timo mami nyathi arita kwe mar kethre gi dala moko ni oyo. Mae rito nyathi ne onge go
School bende noae kober, lakini kaka janyuol omiyo gino donjo kuome. Mokwongo yiena mondo awach ni japuonj or janyuol ma en absentee, waluongo ni an absentee parent. Tiende ni ionge thuolo mar supervise nyathini. Mosa tiyo gi janyuol seche mang'eny to nitiere ng'enyne mar guardians kata jorit. Ka ok create time mar supervise nyathini, Yes. then nyathino is bound to kethore. Supervision en ang'o? Supervision en rieye. Ikwere ni kik itim ma atim. To samise kwere kiduogo kata ka nionge, bende itimo follow up. Mondo ing'e ni to gima ne ikwere cha otimo koso ok otimo. Koro maendi is the close monitoring ma nyithindo gi dwaro. To ka wawegi aweya ma wakia ni ne ginindo kanye to gichiew kanye tang'o manotimore odiochieng' mangima, then nyithindo gi are bound to kethore. Mano tiparo ni jopuonje timo 100%? Mano jopuonje timo. 100%? It may not be 100%, but jopuonje timo. Okay, anyway, wang'e skunde ma inyalo kalo mino ka nyithindo tugo oko gi noko mar fence, but waweyo kiloselo jopuonje. Okaloselo jopuonje te. Koro awach ni seche moko ino ka nyathi arita mare kethore. Ere kaka inyalo kony? Ineno ka dir nyathini eri jok ma oloso wuotho godo, ineno ka dhi hinyo arita kwe mare. Nitiere seche mineno ka nyathi kata entiere group moro makoro osechako hinye tayari. Nitiere makore kadhi timore, you predicting the future, to nitiere matimore minene wache ni yawa. Onyango nyathina nieri odonje tim mar kuo. Uma nyathina mondo jomotho godo gi tim mar kuo. Kata nyara ma awino nieri oseng'e chuo, gini dhi miyo arita kwe mare mar nyathi dhi kethore. What is the starting point mondo mi ikony gini machak duogi? Erokamano. Ajawacho ni discipline mar nyathi chakore gi e ot ka. Yes, yes. And nyathi manodongo maber, ma ong'eyo the core values mag odgi, en nyathi mikwero to winjo. Nyalo bedo ni age ne mar adolescence kata puberty, sama koro dende chako lokore, owinjo ka gima koro samoro ka en nyathi manyako to sechako menstrual cycles ne, samoro development machalo kaka thunde osechako biro, nyathi ma wuoyi bende koro osechako feel ni en wuoyi enough. Mago seche moko nyalo sweygi. But ka nimiye foundation maber, to foundation no osike maka en nyathi ma inyalo wuogo, to nyathini duogo back to the line mane janyuole kata jaritne opuonje. Mar ariyo, ajawacho ni nyathi ok bed nurtured gi janyuolne kata gi jok modak go kende. Nyathi ka ber to nego bed ni bedo nurtured nyaka e community ma oae. Wase lose nyaka kama wantie sani ni. Kama e kinde machon, ng'ato nono ne nyalo kwero nyathini, to nyathini timang'o winjo. But kit ngima ma wadago sani, wasebedo ka wang'eyo ni ng'at ma oko is a stranger to nyathi. Nyathi bende oseng'eyo ni mano is a stranger ma ok nyal kwere gimoro. And so ka wane okang' mar molding nyithiwa, bed ni gin nyithindo ma wang'eyo kata ma wakia, ma gin bende gibede okang' mar winjo gima ikwerogi, bed ni en ng'ama odak go kata ng'ama ok odak go, then nyithindwa gi dikoro riere tir. Dikoro kata mana the teenage pregnancies ma wan godo sani bedo maonge to nikech they are directed. But sani iyudo ka direction omigi moko defy, moko bende iyudo ka the pressure ma oko yuayo gi ahinya ma gidhi contrary to gimotim gi nade gimopuonji. Koro ang'o mitimo? In janyuol ineno ka nyathi chako kethore. Ang'o midhi timo? Communication. Arita kwe mare dhi kethore. Communication is key. Ne janyuol koso ne nyathi koso ne jok muwuotho godo? Ne janyuol gi nyathi. To kata sama gibiro e ot ka, kao mamoko go bende mondo iket kamoro achiel. To maendi ok chakre sani. Maendi chakore gi kaka ne uchako go mbaka chon. Ok irit ni sama koro dwa kethore ni kore kichako communication mari. No. Luore ni uchako communication chon. Omiyo en gima odongo kong'eyo go. Makata kodwa bayo yo, to bayo yo to ng'eyo ni gima kama to nosetime nade, nosekwere. So it doesn't start chieng' no kende. En gima bedo continuous. Adwa nyisi a good example.
ana wuon chiemo ro godhiambo adhi nyiepe duka moro to nyathi ma nyako mang'eyo maber tanene gi kijana mopidho rasta takwa ng'uono jok mopidho rasta okanyo ok ni uduto uricho lakini rasta en antiere symbol moro ma samoro nyiso gande tachako go matek ne nyathini mang'a mibet godo kanieri ni mairi ok onego ing'e mang'a to wacho ni mairi en boyfriend mara to e pachi king'iyo teno ka adiri ng'ato nyalo bedo gi boyfriend mare to gi age ne to gi kido mar ng'ani ni eri de ok obede maber ahinya no chidhi matek mochopo kuma koro ane magi balo koda te mane makatho ratiro margi mane ng'at monego beni mako moko kene ne ng'at masiti moko ing'eri e kor piny kata kor gweng tana ng'ama ne nyala maki ma obiro haras nyithindo gieki wamena timo gi koso irit nyathini kobiro dong kende kose kwe richo e wang'e kanyo ni oyo anyango nyathina marach masudhe dhi teri e mach te kwere kanyo ero. Aparo ni umo gik moko emoseketho nyithindwa. Yes. Ahero ni luongo gimoro kaka en e sechego. And kineno ka gino muomi, invite a second party, invite even a third party, tekni kwero gimarach kanyo, kato dong ni koro ok giwinji to gimikwero ikwero. Ntiere authorities bende, manitiere kuonde ma waaye. Ka ini wuon ok ginyal winji, iseluongo a second party, iseluongo a third party, there are authorities bende makoro nyaka konywa mondo mi wariegi to ok wabi bolo ma wawach ni gini koro otamowa. The best way mar konyo nyathi kata yo maber mogik ka nyathi neno ka arita kwe mare hinyore. Nyathi nieri osedonje group mar mahundu, nyathi nieri timo tim mag jore, nyathi nieri kata ne ogamo remo. Loso kod nyathi iwacho ni mokwongo inyalo miwa options manitiere kapok wang'e the best option en mane. The very best to is communication. Mano is the very best. Okay, the kapolis kakoro an extreme. Yes. Just like recently nenitiere miyo mano biro ira. En miyo mana puonjo nyathine. To nen nyathi ma osechako bedo a church. Even at a tender age mane nitiere. To kiluongo janyuolne mondo uwo upim wach kachiel tineno ka janyuol oko believe ni nyathine timo timbegi okweri ni mano ok kit nyathine to ka gidok chien tineno ka en ng'ama boyo tabia marach ma nyathine ni godo mano nokalo igni mokalo chien nyocha machiegni ka janyuol ni biro kaduongo dhoda ka nyathini koro ochikore kendo mako ng'ute ka ng'ise ni en koro dwaro pokne odwaro inheritance ma nyathi ma jaklas adi nyathi ma nosetimo klas 8 onego bed ni en e form 2 to klas 8 no bende ok otimo motimre nade moduomo dhot min gi ema nobiro ira ka koro nyathi omonje ot kochikore ng'ute ni mondo min gi opogne inheritance ne matiende ni ma nyathi ma koro nosedhi to the extreme nochuno ni nyaka owetene koro make nikech chien kanyo bende oseuso gige odgi oseuso gige min gi osekwalo gik mag ji mantiere gweng ma nyathi ma koro osedhi to the extreme. Deal kod nyathi ma achach janeno malolo TV jo kizungu wacho ni iron sharpens iron kata kamano anto iron opiago odindi man ginero madik masani ranno gik moko mathoth ahinya monego go e kodi mbaka madam wini adiri makende en ne time ong'adi koso kong'adi time ong'ada nikech weche nitiere mang'eny janeno malolo TV mano miya keto singruok ne Roma kende ni nyaka koro wacha gima iluongo ni series mondo mi wang'inje matondo kwa dhi mbele wach mokwongo nyathi ma achach mabila mano biro janyuolne mondo mi omiye pok mare wadwa deal goro nang'o ere kaka wadwa kete mondo mi oduoge lai kendo weche mag arita kwegi eki mar nyathi wadwa timo nang'o molo chutho ntiere wach bende machielo mani kizungu luongo ni calling it as it is wadwa chopo gojene oganda no ero mawacho gimoro adiri maduk kaka en koso gigeko ma ibomo aboma to molo chutho ere kaka inyalo kawo kiti mimi nyathini bedo a role model ne nyathi asto bende nyathi ma janyuol ni onge odwa dak nade e lwasi to gi weche gik mag somo bende ginyalo somo dala koso oyo mako gik manyaka wang'e to nikech dweche bodong' matin mondo mi walok higa nieri asingo naburo loso kod jalony mino boya kuyiena to tich adek jana malolo TV nyaka birom kod kaire kuku mar wach mondo mi wago mbaka kwa kolo piny
to wapuonjo penj bende. Nyinga en Haron Otieno. Ang'ina ng'adi gi twagni nikech sa ok ang'adi sa mong'ado to ng'ina kamera ni ter. Mina janyuol moro geno, nyathi moro geno, kaachiel kod grube maricho be los kodgi king'iyo kamera ni ter. Erokamano ne janyuol ma samoro osewito geno maneno ka nyathine olokore achach, nyathi ma ok winj wach. Geno nitie ni nyathini pod nyalo bedo maber, to ka wanywako lwetwa kamoro achiel, ok ne in kaka janyuol kende, to ber ka wariwo lwetwa, ka waluongo jomamoko bende mondo bi, mondo konywa, mondo wawuo gi nyithindogi. To nikech an gi geno ni nyathi mowuo godo, morie, to kendo ahinya molemnegi, ka waketogi e misingi mag religions ma wantiere, nyithindogi nyalo riere. Erokamano ahinya. Nyinga en Haron Otieno, nyaka chop chieng' machielo kendo chako dogo atime kende chenro mari migeno gi lala kuku mar wach. Gima neno kata gima fwenyo kawuono ni eri ni gimoro amora maber sechegi kuma ipange nyaka bed gi chochni. Director mara Zerubabel de nyalo loso kodo nyisou midhiero mane wakale mondo mine chenro ni bedi machakre take 1, take 2, take 3 kachiel kod moko mathoth. To molo chutho rumo maber, mano manyiso ni singruok makende ni chieng' machielo kendo nachaka kelni jalony mondo mwago kodi mbaka nikech nyithindwa gi ka ok wachung' moloso kodgi to ok notimre. Atieko kama eri. Nyathi chalo yien, ing'iye kod wenge adek. Tiere wang' mang'iye manopidhe makone yienda ni ang'iyo mondo oliepi dongi. Tiere wang' mang'iye madwa ture mondo mi kethe go kode maka. To tiere wang' mar adek mang'iye mawacho ni macha chande en kang'ani. In janyuol, in wang' mane mang'iyo nyathi? To in nyathi, wang' mane ming'eyo mang'iyi minyalo koni wang' ni ber abedi go machiegni to wang' ni rach abedi go mabor. Nyinga en Haron Otieno. Igoyo kumbo with COVID. Erokamano.